ni Sitiko. Gin okenge mane wagoye mbaka ka kinde mokalo ne gin okenge maber ahinya e dongruok marwa kaka oganda Luo, dongruok mar counties kaka sirikende, dongruok mar jopiny kaka mawuok e alworago. To maduong' ahinya en dongruok mar jopiny gi ochumi margi. Nikech gimomiyo nokel loch gwenge en mana mi ne yot obed ne jopiny mondo mi jopiny nyalo loso mwandu e alwora ma gintie, mok chuno ni koro ikaw nyamburko kibiro Nairobi ondama mar kilomita malaro ma 400 gi wiye. Koro bedo mar rombe makamagi kinde mokalo nwapuoyo ni ber. To mak mana ni kata obedo ni wapuoyo gin ne giber nikech adier giber nyaka sani pod giber. To nitie gimiluonga gi dho ngere ni follow up. Matiende niya, bang' kiseketo gimoro tiluwo bang'e to bende onyuolo lemo. Mana ka ni wacho ranyisi mar chenro machano chak kod Mark Nyamita Uriri cha. Nitie gima koro wacho ni koro luwo bang'e to bende otimo maber. Sama jodolo yalo ga ewi altar kacha, to koseluong ji moyudo warruok tichak iluwo bang'gi ni to dibed ni samoro gikier gidok e weche mag pinygi. Mae kaka owinjore bed ni chenro gi itayo. Nikech anyalo paro romo manotimore mar Hobik, mar Homa Bay, mar chenro mag dongruok. Mane joket mwandu nobiro kar rombgi mawuok e kidienje mopogore opogore e higa mag 2024. To ing'eyo ni seche ma magi timore to thothne iyudo ka rombegi thothgi itimo gi ong'ala moro mamalo, ma somo gini iyudo ka jomosomo ahinya ma thothne bedo nikech ok nyal chokore samoro e pawno ji duto. To weche mag somo, weche mag nyalo gi, to gi samoro joma nitie gi nyalo mar chopo kuonde ma buchego nitiere. Thothgi gin joma beto tegno. To nitiere japiny ma koro nitiere kor gweng' kacha, ma samoro en nyaka koro chop kama entiere kata manyo yo minyalo chopne godo. Achiel kuom magi en kokalo kuom riwruoge ma koro nitie joko walose ka. Ma bende wachak watubo kendo kaka uno ni achiel kuom yo mitiyo godo maber mar mondo michier uchumi mar kor gwengegi en grube ma koro ilosogi. Nikech ka grube gi ema koro ng'ato biro ng'eyo ni koro wanto kaluwore gi puonj mano omiyowa kowuok e gima nyicha ne obagi cha, en ni wanyalo chako ohala makama. Ing'e ni counties gi kuom ranyisi koro iwacho Homa Bay, Siaya, Migori gi Kisumu nitiere kod migepe mopogore opogore. King'iyo romo mano obedo e kaunti ma Homa Bay mag 2024, migao achiel ma bende ne romo ni mulo ahinya en migao mar chung' e chenro mag ohala kod dongruok mag kembe. Migao mar ohala kod dongruok mag kembe nitiere kod apisas mage. Apisas gi owinjore bed ni ng'eyo ni gin ang'o gini manyalo nyuolore Homa Bay kanyo, weche mag ohala to gi weche mag dongruok mag kembe. To owinjore bed ni migepe gi nitiere kod yo ma gisetimo godo rameny e kaunti mangima mar ng'eyo ni wantiere kod jomoko manyalo bedo gi dwaro mar yawo kembe gi manyalo timo ohala makama. Migao ni owinjore bed ni kinde ma samoro ne romo ni bedo ne giseng'eyo ni wantiere kod kit kembe minyalo yaw kuonde makamagi manyalo ndiko oganda, manyalo yawo ne oganda thuolo mamoko ma gimbe giyawe mek gimoko matindo. Koro nyaka lu bang'gi mang'eni to bende okenge manoketi joma nosingo mar biro keto mwandu e kuondegi bende gibiro. Migao nitiere mochung' ne chenro mag pur, waselose kinde mokalo ka. En achiel kuom migepe ma osebedo gi nyawo ahinya gwenge mag Kaluo. Iyudo ka sama oket romo ma koro ilose weche mag ohala gi, achiel kuom ohelni mitimo Kaluo ahinya ma bende osebedo ka yulo en chenro mag weche mawuok mag pur. Rabuon makabondo, intiere gi mananas ma olare, in gi kano kucho, in go chele. Kamano kidhi nitie nyaka kuonde ma avocado sani koro ng'eny ahinya Siaya. Migepe mochung' ne chenro mag pur gi e kinde moloso romo mag ohala gi bende ukele jogo manitiere e sekta mar pur mobiro yie keto mwandu kata obiro yie konyo jopur mar mondo gin bende gitegi ochumi mar yie kor gwengegi mondo mi jopiny mantie kor gwenge be nyalo yudo tich. Sigana moro nyicha ne Judith Omondi gine otimo ka mar ochele mati mak Kimira Oluch. Ni neno gima ber mar kembe gi nyalo time kor gweng'. Ma ochele ma samoro ji ne wacho ni Kimira Oluch ni koro donga kama ji dhi to luoke gi modho jamne. Oloke ma koro bedo pa ochele kendo igole kanyo modhi mokadhi e kidienje duto gi lony manyasani gi masinde manyasani gi kembe monyalo kendo madhi magole mobedo chele ma koro sani inyalo usi ne gwenge mamoko ma Kenya, inyalo tere kata mana e pinje maoko. Koro mano kaponi inyalo time kamano ne kit
pur mamoko. Inyalo time kamano ne sukari, inyalo time kamano ne mananas, inyalo time kamano ne avocado, inyalo time kamano ne kudni moro moloso go silk cha, inyalo time kamano ne rabuon, inyalo time kamano ne gwenge mag Marima oriwo wuokie, inyalo time kamano ne joma bende nitiere kod nyalo mar pidho maembe makagi kacha. Kaluo gigi duto chieke. Kaluo ni nitiere nyaka gi kit maua miluongo ni sunflower. Yes. Ma bende chieke kuonde mang'eny. Aparo ni kapono lu bang' twak mibedo migoyo afise madongo dongo. Yes. To wanyalo bedo kod gwenge mantiere kod nyalo mar nyuolo chiemo, nyuolo mwandu, pesa nyalo luorore kama ka jasiasa kochopo kamoro no chopo, to ok lu bang'e ni nitiere gimoro ma nyaka ang' ogol mar mondo mi ogony godo ji. Erokamano. Waseduoge yamo era Mogi Radio tok weche manyien ma saa 3 okinyi ma kawuono nyakoro Gajwang' ng'ene wach ni wasewuoyo Alanda ndi kata kamano wamor ahinya ni in bende igolo pachi kaka ja Kenya mapiyo piyo. Ote mayudo ka Atandi owacho ni yawuoyo los groups man gi certificate alafu gipur puothe ng'eny. Okay, mana dieri ayiego kabisa. Mano Frank Otiu e yor YouTube wacho kamane